Miro kamano kuom Jaramogi TV ka ni doho mar apil ochungo bura mar yalo obila 11 ma itudo gi nek mar nyathi matin ma nyinge Samantha Pendo mane onegi e tulo mag bang' yiero ma higa mar 2017. Tarik 3 mar dwe manyien ema chijego ne owinjore omi thuolo mar yie kata dagi ketho mag nek ma itudo gigo. To kata kamano doho mar apil ochungo chenro no bang' achijego chwalo ng'ur margi. Ewi mano doho no kokalo kuom jang'ad bura Patrick Kiage, Weldon Korir gi Joel Ngugi ochungo kendo burano mar ng'ur mar achijego ibiro winji tarik 25 dwe manyien. Obila ma itudo gi nek mar Samantha Pendo gin mago ma nigi lemo madito mayangore ni ema ne ogolo chik ne obila mane rakore gi jong'ad jogo mane nie ng'anyo. Kwa kanyo to gi weche ma hinyo chuny ka ni ng'at achiel nyo wito ngimane ka ji mamoko 15 odong' kod hinyruok bang'